Machiegni kendo nyako Ramogi campaign motelo ne yiero ma higa mokalo ne liet kendo josiasa ne ochiwo singo mag bero ngima Uganda. E ripot makende kawuono wamenyo kenge ma osego gi gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga. Jakoromoga juang kaka ne wasingo ni biro bilo wach kod governors magwa ka owuok e county namba 44 ma en Migori walwar e county namba 43 ma en Homa Bay county. Homa Bay county ni kod jodak kachiel kod kwan manyalo chopo milion achiel gi wiye gi sechegi. Wabilo wach kod governor ma nie tich sechegi ndi governor Gladys Wanga. Machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya Nyambaga. Amor ka Nyasaye oloso thuolo mondo wagomba ka e Ramogi TV ka. Chon walupo mabendi. To kilo amoro bile nam ka ni dhumblu. Oe beach moka ni lela. Gite wona te beriche nam nyocha ka gineo ng'at wapi. To kwa gone sirikal ku kaka jo Coast Guard weche gine ka gidhiri jogo to oge gima gima ka gima ko jogo to dhi miyo gi pesa gi mbita to jogo gogni nyaka yiedhe gite. Jolupo ywak ni giyudo sande diere nam kaendi to konda lupo moko ma oko puodhi miwacho ni abunglu to kata mana nyuongi bende seche moko nego rech. Bende nitiere okenge moseketi kod Tend County mar rango ratichgi. Wase bedo gi twak gi BMUs magwa 145 ma wan go e Homa Bay ka wang'iyo wechegi ni ere kaka wanyalo losogi. Mokwongo en twak en threat mwabedo go koa e pinje ma oko. Pinje ma jirende wa kae kabiro ka chando jolupo. Nyocho agombaka gi County Commissioner kachiel gi Coast Guard Services kendo wawinjore ni gibiro keto kambi maduong' kabisa mbitaka manyalo bedo gi ji mang'eny mabro rito nambwani. Gimachielo ma nyiso gi ni Coast Guard kaka neno tije en ni mondo ogeng'nwa threat ma oko. Kik bed ni Coast Guard chando jolupo. Kaito wan gi chandruok momako jolupo wa mag giwegi. Jolupo moko biro gi gige lupo ma ok kony weche mag lupo kendo makore rech ma potindo nikech weche mag lupo muhimu na zaidi nyocha kao department mangima taketo mar weche mag lupo blue economy gi fisheries. Governor toka rech gi osewuok e nam to nyaka usgi. Mokwongo kogane mbaka ni to chiro chalo nade bende gin kod chiro maber rech pedha nyakelo kendo jotimo ohala ywak ni pok ong'i kama longo minyala migi ma gin bende rech gi seche moko ok tow. Nyamboga mae priority mara mana kao namba 1 manyaka sani nyase di manyo pesa mar gero chiro mar rech Homa Bay kae e chakore kendo chiro ni inyalo paro ni chon kanyicha an woman rep an mana keto ne jopaya kacha mabati moko ma giuse iye kendo naketo gi nyaka negi kama cold storage kama ginyalo kane rech. Sani chiro manyien madhi bedo nigi kuonde wang'o rech, nigi kami itime processing mar rech tiende ni golo iloso fillet kanyo, en gi cold storage magiluongo ni kirindo kacha gin 6 udi mag cold storage gin 6 matiende ni rech kata te mawuok Homa Bay kae inyalo kan kanyo ma survive. Nitiere kamoro manolosnwa kama ne wakane rech. Koro kama wakane rech ni nokethore to Wanga ema nolosonwago. Gavana dhowath mapaya en achiel kuom kanyo no oganda mathoth ong'eyo kaka en kar ma welo kochope to inyal ne kaka okelo nweng'o ne county. Ka en kama osejwang' matinde kata kopo ni chwe wang'e to chalo mana dipo moro machon. Bende county osechako chenro moro mar duoge wang'e mondo bed kama kare. Nyambaga miya nyaka dwe mar 12 ibo neno paya kolokore paya. Wane mbaka gi jo KPA paya cha machon ma Homa Bay idhi losi kachiel gi paya ma Kindu Bay. Kaito kamantie chiro mar rech idhi los maber nikech chiro manyien be idhi timrok nade idhi ger. Kaito kacha tete wadhi loso kar budho maler ma inyalo dhi chame rech ni moro kibiro kata kikelo nyithindi e Christmas ng'ato nyalo yudo kama nyalo bete gi nyithindo gi family. Ibo neno ka lokruok dhi bedo kanyo maduong' kabisa nikech mache wang' Homa Bay. Homa Bay tiende ni dho nam kaka ofise mag sirikal mantie dho nam nyaka sewage ni e dho nam maka wadwa ni wa relocate mondo dho nam obed abeda dho nam maler kaka koro ka kaminyalo kawe yamo kendo inyalo budhe maber.
iketo wayanga mokwa achidhe duka mondo ayudie mokwa onge kar rego mogo kata ibiluongo ni masin ma oketi kigoto kaachiel kod jok ma kelo cham kacha chande ywak ni seche moko lek margi kata genogi mar bedo gi kumoro ma gimbe ginyalo yude buru mar nywaso kuon podho. Kigoto kaka ing'eyo higni 7 ne ok oti. Kane abiro ndalo 100 akete mochako ng'wech mochako tiyo. Nyathi kata ka in go ochako lak kapok ochako wuoth. Sani warego, kigoto rego kendo rego on an almost daily basis. Nye wachako rego kacha ka oyudo ka cham nyotho. Harvest ariyo nyotho. Matiende ni koro sani ema koro wan gi geno ni wadhi bedo goduma moa kuom alworawa kae. Juma manyien wabro tero tingni kigoto kaachiel gi kodhi. Joma pok ochako opur mondo mi ka dweche 3 rumo to yudo ka gin gi cham ma ginyalo kelo e kambi. Mokwa to ntiere kendo en e duka. Kendo waneno ka Gavana chenro mar pur waneno ka odwa kete mbele ma kata joma ne puro e neo ma kigoto sani aparo ni market emna kanyero. Gavana kedo kod jotije manyawawa e county mondo mi bende bed kod thuolo mar kano pesa manyo seche moko dhi kama ok winje bed no dhiye osechopo kanye. Nwayudo auditors mag jo PricewaterhouseCoopers ok en chenro mayot nikech kimindri awa koni to nyawawa wadhi kodi koni. Koro watemo kabisa kendo e jumbe 2 kata 3 mabiro obro chiwo report ne jowa kama wachope gi wach jotich manyawawa. Lakini sani jotich ma Homa Bay ong'eyo ni nyaka idhi gotesegi manondikigo, gotesegi mag somo kaluwore gi kako ondiki mondo mi ibed verified ni nitie. Gima dwa wacho ne jowa, mae ok en chenro mar golo ji e tich, be ok en chenro mar witch hunting. En chenro maneno ni nyaka county ng'e ni to ji adi mwandiko. Chenro mar keto Homa Bay obede rang'iny mowinjore kano maler osegik kanye to bende chope nitiere nikech ka ok ochido to kata mana tuoche mag nyaldiema gini gambulolo koro nyalo mako ganda. Gima dwa nang'is jowa ni sani king'iyo tuoche matero jowa osiptal mogik gin tuoche mokel gi weche mag pi. Tiende ni pi olil kata samoro wakawo pi nam direct to ji modho ji chamo. Koro ing'eni kata bed ni wadhi waloso osiptal maber mwang'iewo yedhe rumo nikech ok waketo pi maler. Omiyo wach mar ler mar alwora kaachiel gi pi dhi kanyakla. Pi chando jowa sani kendo en priority maduong' ma wan go. Wan gi project mar pi manolos Oyugis. Kuonde mogere pigegi jogweng'no ok yud pi. Mana achiel kuom gik mwadilgo. Mar ariyo, pok wayudo pesa mar timo piping mar pi. Koro wago mbaka gi African Development Bank nyicho wadhi wanenogi. Wawacho negi niya, onge tiende keto pi mang'eny kaka koro Oyugis. Pi ni kacha 12,600 cubic meters. Mano milion 12 pi lita milion 12 odiochieng'. To jo Oyugis nyalo mana tiyo gi pi lita milion 5. Tiende ni wan gi pi moingo wadwa tiyogo, lakini koro mondo pipe wayudi matere kumonego dhiye. Mano en gima wan go e paro maduong'. Kopogore gi mano, nitie boreholes mano kuny to odin. Mago wadwa ni mondo watimnegi pumping. Kumba kama waseyudo kwago kod Gavana, jopiny owuon ni kod paro mane? Pi to mana kidhi e freji malo e kinyalo yudo pi. To yude sida. Waneno ka gik moko dhi mbele, gik moko wuotho. Koro mago te anyalo miye 70%. Nyaka sani bende nitiere gope moko ma pod ipiri mondo county ochul. Pending bills en wach maduong' nikech kaka Homa Bay wacho ni wan gi milion 800 gi wiye. Mano mana mondike e buk. Kwang'iyo gadieri en bilion madhi 2 mar pending bills. Kuma dwa ide bilion 2 madwa chulgo pending bills onge. Waneno ni sirikal mamalo okaw thuolo. Wach pending bills ni giket kata conditional grant moro gichiw ni ma ochulgo pending bills mondo wachako na clean slate. Mondo ka achaka kelo pending bills an to koro ondik ni kiloro financial year gi pending bills koro itwei. Bende nitiere omenda moro ma sir kata makende mawuok e apisi mar Gavana mar siro somo. Weche mag somo wan kaka county nyocha waketo milion 130 e weche mag bursary gi scholarship. Koro milion 100 nwaketo milion 2.5 e ward ka ward. Ward wan go 40 noromo milion 100. Nyithindo gi wasemiyo checks te
except mag form 1 moko nitie matin mapok wachiwo, lakini awards gi te wasechiwo pesa kendo nyithindo osedhi e school gi pesa ni siling 5,000 nyithindo 500 per ward. Kopogore gi mano nitie scholarship mwaluongo ni fins to swim, wamiyo nyithindo mbapgi mondo gigogo abal. Wachulo ne nyathi fully, wakawo nyithindo 6 from every ward for that scholarship. Liek ne kora Ramogi ni to bende gin gi thuolo mar tudruok makare ka gitiyo kod apaya gedo ne kama nade. Wan gi ndara mang'eny to counties onge pesa mang'eny ahinya maloso nderni te, lakini kaka sani ne wakawo nderni wa mag wards million para ward ka ward and some emergency. Sani wan gi nderni moromo nus billion ma walose county ma Homa Bay, sama wabet kod Nyambaga waloso kae. Kendo in the next financial year wabro timo mamoko bende. Gavana, manifesto mari mabende ni miyombi en keto choko mar osuru obede yo manyasani ma kisungu luongo ni digital revenue collection. Ichoko pesa di? Financial year mokalo te nwachoko million 100 gi ema wa declare the last financial year. We are on the right track. One gi target ma billion achiel. Ntie joma pingo wach mar cashless revenue collection kendo giwuotho e chirni ka giwacho ni giyudo court order mar gengo cashless revenue collection. Gima dwa penjo jo gigombo ni mondo pesa choke cash mondo ji odhige udi odhi ocham, koso choke gi simo mondo dhi account mondo watigo mondo wagerne gi barabara gi chiro. E chenro mar thieth okenge mage mosego kang mang'eny nikech sani kidhi e referral kanyo to pogore aka ne chon. Awach ni ndalo matin ma Gavana osetieko oingo kata matin ngama notiyo for the last 10 years. Kech kano kidhi to inonga en gi changes mang'eny kabisa. Yath nitie, thieth be nitiere. Gima duong'nwa kabisa en ni mondo wang'i weche mag thieth. Weche mag thieth duong'nwa kabisa. King'iyo nyocha kan wabiro ka dialysis nok tim ka. Koro sani dialysis itimo kendo pom. CT scan ne onge. Sani wakelo CT scan. Nyocha maternity wan go tok ne lera ahinya. Koro nwatimo renovation mar maternity. Masani wasetimo renovation mar maternity. Odhi nyime e jumbe 2 jumbe 3 mabiro obro bedo ni oserumo. Gimomiyo yath nitie pesa ma hospital ni loso. Kani wabiro ka hospital ne loso million 4 e dwe. Sani hospital ni kende loso million 20 e dwe. Na wacho ne ginia ok adwar pesa no. Ok adwa tere ndara, ok adwa tere pi, adwa ni mondo uti kode, mondo ulos kode hospital obed maber moloyo kaka en sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV.